no wago imbaka ken pod gidhi loso ka let's just implement gini mondo gino odhi mbele kaka dwarore. Nyakora mogi twak dhi nyime kendo wan ka kod Oliver Waindi jata tije ka duol mar Uraya Trust wang'iyo higni 15 mar katiba matiyo sani. Nitiere gik moko 5 madito ma Oliver Waindi owacho ne gin gik ma osekelo pek e chenro mag neno ni katiba otiyo kaka dwarore, ma oting'o weche mag siasa. Telo moter machiegni kod jopiny kata devolution ma bende en achiel kuom mano ma samoro nitiere kod pek moko mosebeti ka governors yuago nok mar omenda kopim kod ting' ma ochwalnegi. Bende Nyakwara mogi okone 2 wi 3 mar neno ni chwech moingo chwech ka imiyo ji telo, kobed ni joma chuo kata joma mine. Kopo ni joma mine gin 2 kuom ji 3, to ng'at ma dichuo nyaka bed 1 e igi kanyo. Kopo ni joma chuo omako lemo 2 e kind lemo 3, to ng'ama miyo winjo bed ni bede e igi kanyo, ng'ama miyo 1. Koro gin weche ma oketi Nyakwara mogi, weche mag ukabila kaachiel kod weche mag chayo chik e yor wich teko kata wang' teko. Oliver, pod wadawo mana i weche mag katiba gi. E wach mar gima jopiny kata gima jatelo owinjo bed ne timo to ok gitim, resruok wuok kanye? Ka opo ni ing'eyo gima owinjo bed ne timo to ok itime, donge katiba pod oketo lai mowinjo bed ni luwo kodi, nikech koro in ng'ama ochayo chik. Ere kaka ma inyalo chopi? Aparo ni resruok mar jopiny ni gi jodoho, to kata mana dono wuon be nigi ng'ikruok matin. Koro gisetemo bergi, but ineno ka nyocha Chief Justice Martha Koome do yuagore ni omenda mimiye tin, koro ok miye nafas mar tiyo maber kaka doher. Koro waseparo ni to ang'o ma wanyalo konyego mondo giyud nyalo gi teko mar timo tijgi independently. To mane resruok ma jopiny nigo. To gima waseneno kaka Uraya to kendo kaka sekta wanie, ng'eny ng'ikruok mwaseneno ok wuok kuom jopiny ama na kuom jotelogi. Emomiyo wakawo kinde malach kwaloso gi jotelo, kata mana ker, kata mana jatendwa Raila Odinga wasebet kod piny kwaloso kodgi mondo watem nyisogi ni nitiere importance mar bedo gi luor e wi chike ma jopiny noketo. Koro magi duto wakwayo ni jotelo ema nyaka konywa winjo ni to ere kaka ginyalo rito chike malo kuchocho. Nikech ka jotelo rito chike malo kuchocho, to piny ka biro bedo mayot kabisa. To japiny onge gi ratiro mar rito chike ka gineno ka jotendgi kuchocho ocha chike go eko. To resruok ma wan go en mana e wi doho. Koro konyo doho mondo doho bed motegno kabisa, mani gima nyalo konyowa. To watemo kaka civil society mondo wamed mijing'o ne doho, seche moko be wamanyonegi omenda mondo gibed gi nyalo no.